Milton Ochieng. Jatend piny Kenya William Ruto oromo gi Senator ma Delaware Coons okinyi ma kawuono e kar jot mar duong' mar piny owacho State House e mano manenore kaka okang' mar tieko gwandruok e kinde kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Ma biro bang' Raila Odinga bende romo gi Coons e romo dalane ma Kisumu chieng' wuok tich ma jumani kendo keto pichni mage kod Coons e mbui mare ma Twitter. E twak madhi nyime e kind Azimio kod Kenya Kwanza e romo matimore Bomas ne en achiel kuom weche madito mane gitwakie kod Coons. Coons ok en wendo e siasa ma pacho ka bang' kelo kanyakla jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kod Raila Odinga motelo ne mosruok e kind jotelo ariyogo e higa mar 2018. Romo ma kawuono bende oyuore gi jambetre mar piny Amerika e pacho ka Meg Whitman mogai mar Azimio Raila Odinga nyose kuom apuoyo yiero maduong' mokalo. Governors ariyo